studio kae karomo dhiambo to wuod Phoebe nyisa chieng' idak Nyalenda ka osiepni Nyalenda bor to studio nego bed ni sani timo sessions ineno ka thumbe me ndiko te richo to last time bende ni biro gi thumbe maricho tiende ni you need quality time e studio Nyalenda idhi gi apiko kata tuk go to chamo pesa to nego bed ni be kao time mang'eny e studio kae mondo watim gimoro maneno ma konyo adwa na konyi koro oda an gi ot ma 2 bedroom adak arena bi mondo idhi bede oda gol thum ka in gi kanyo kitieko nikitem ni koro nabiro ka onge haraka mokwongo cha nan garaka ni ai tich ya yes mai koro nabiro ka dwa nyaka dhi thurwa sembo adwa ni ka tieko thumbe gita chaka dhi koro nyisa ni hakuna haraka to bende nikech in gi time onge aja mondo dhi ket time ni sa mokwongo iboga biro kideko ang'ejo manyiri to ikethonwa saa wan seche go wase mondo studio tin monego konyi biro kata saa 3-4 koro bi mondo dhi ninde oda idage oda kitimo thumbe gi kata ndala 3-4 titim tich moro maduong' ma nenre makata kidok Nairobi tan bende aneno sense nikech mokwongo e od osiepna ma adake ni wachango pes chiemo okay no it's okay magi gik ma normal ma kawaida okinyal dhi od ng'ato to koro dhi yara ibede ni nge inyalo mana yaro kopo ni embe en maber but ka embe ineno kaka chali wachni wak chor lweta aparo ni keto maber kaki kete no koro ber kabisa ntiere ot ma kidhie tinyalo neno ni ok ni beril ni kor gi dhier ok gidhier but time ni en bende nitie gike mano go through nen gi shida mage koro an bende nanyalo neno kaka ng'ama nyako ni ma nyako wadwok dang bed ni en mong'eyo gimoro amora ji chamo koro kae pod ndalo mana dhi bet gi nadhi changa setiyo gi fea Nairobi pod onego bed na tiyo gi fea ka Nyalenda ka biro studio pile yes pod pesa bende nyaka changa kacha muachiem to wuod Phoebe nyisa ni e studio ka to ka wantie godiechieng' ong'iyo lunch ne ji te ma tiyo studio ne nyaka an koro owacho ni gima nyalo chame od ok nyal tamore kar mondo ati gi fare adhi cut cost mar fare gi pesa madhi change od nyako ni anano ni why not nyisa ni en get ma 2 bedroom arena en gi room mar nyithindo anyalo dhi anende kanyo imbe go kwani wacho ni apro nende room ni to nende room cha an gima dwaro ni future na obed kumoro tayudo ng'ama maka sairo kamano na wacho kamano ma bende no kete mo neno ne make sense kaka no pimo na ne make sense kabisa kora dhi maka obagna Nyalenda nyiso nyako ni ana dok ka wuod Phoebe nitaenda kulala huko mabe nyako ni anyalo paro ni na nyiero nyisa Velma nyisa dier mimi rafiki yako ko iwuona kwani ntie gimoro tanyisa ni pare ni onge nyasa chiel adhi mana ni tije mwadhi tiyo nade kwa nini nimekufukuza nyisa na opimo na 1 2 3 tano ka ina make sense en gigache waboga go kacha kwa dhi studio odak arena donga wuo kadhi ma duoge studio gi bagna Bodi ambo wadhi od wuod Phoebe watedo wachiemo osiemna room madhi ninde wa watch moko osiemna room madhi ninde adhi abede room no ka romo masa moko nindo pokotera asto ot me wende kidonjo ga to kininde that fast akiaka timre ne jite ntiere kaka nindo podi chapie kinyalo donja kaka odi donjo ti gorie kitanda to nindo teri koro pod nane kitanda tan ona dio simba ka chat gi jinya ka beril ni anyalo paro ni pod na wuoyo godo then nyako ni biro duongo mano biro moso ji studio cha na kia kata ni en gi seche gi bat nyako moro biro duongo oko duongo dot obiro duongo dirisha mar wuod Phoebe dirisha mar bedroom oduongo kare sechich live mo neno cha sechich ni nyako ni aparo ni instincts bende wuoga gi ng'ato to aparo ni body language bende samora no nano ng'amo dhi live ni kan tie kaka oji psych kama yani en gi moral moro ma yudo mboga ma winjo nyare ni karo sepime nyako ni duongo ne dirisha sauchelo tieno obudho kapok oyawo to dhi oyawo nyako ni odonjo jogi no bodhore ka jogi no lwerore ka ana wuon nana ninde room mosa siemna cha to nindo tupokotera bang'e riembe obedo mager ne nyako ni chako nyise ni ma ode
okonyal chike kako timo an artist ne to en gi right mar host artist ne en gi right mar kelo ngata modware ode onyiso nyako ni 1 2 3 moko mokelo ne kizungu mang'eny history no ma nyako ni odhi nyako ni ne dwa nindo ka no biro ni kaponi mane en artist ni donge wacho ni en artist ni ne sai ne onge gimoro kindu bas an bende donga ninda kodi kaka girlfriend ni kesho niende no riembe kose riembe to dhi e room ne no dhi tieko few minutes oduogo na e room mar nyithindo ka nomiya Kiswahili mar 1 hour nomiya storo oduogo di koro mo wuonda kaka nyako ni negi koro pi no duogo no go na mbekni manono mo nyisa kaka ohera osebedo ka oneno kaka an mature an so composed an intelligent an nyako mariek manyalo daka nyalo rito dala chunye ohera ga toko hero physique na kende ni denda ni figure na ngo ohero timbe na ohero kaka team na ohero kaka an oheri as a whole yes oyita ni wanyalo dak nikita ong'eyo dak loka kucho ong'eyo ni negise wuoyo ni nyako kendi nyako moro mani Kenya mondo dagodo nikech okonyal bedo higa mangima to nikita ni biro ga mana December kende en odwa kendo odwa dak koda ok ni odwa pimo wi ok odwa tugo koda no omiya weche ya un chuo yini ndi chuo ing'e kaka umiyo ga diek no miya weche kora doga bet piny neno kaka na bet piny ka na paro wach mar dhi Nyalenda duogo ni ma neno ko make sense aduga neno sense ka by the way pacha to koro tin at this point tanya luluongra ni araura and deal no win winning nitie ngato nyalo win by the way no miya stories maneno ni an thume mana dwaro to Nyasaye ugwedha gi gik moko adikoro Joma mok nindi joma no biro dwaro thum miya thum gi wuonot exactly joma kelo thum gi wuonot joma machiwo Nyasaye chel na duga neno gini kama na duga neno ni yao Nyasaye odogo para oneno ni velmo mko kitamani ndo isebedo kidwaro dichuo idwaro kata nyithindo moko tidwa ni nyuole odi okami thum kende okami ustaship mangani dwa mi gi lamlight modwa ketie ni kende ana minya ka dichuo koro neno ni Nyasaye odhi ogwedho talent na moredha nyaka gi bonus ruoth okel kare moro satane molurogo okay koro but I trusted him fully 100% I did Nyasaye manipolo I did koro amini ni ng'ane dwakawa tana no ni koro waboga gotu mabende igigi te osego na mbaka mopimo na nyaka ni nyiri mawero kend ga onge dichuo madwa dak kodgi ok ni nikichango nikech gin ga tension mang'eny chuo mang'eny ohero gi to bende at the same time idwa dhi kiwero angle gutieno to pod itaraje ni dichuo moro matiyo office bro kendi mondo udagi ni godie chieng to utimo gimo otimo gimo pogre yini wer gutieno then otieno koromo yonge yani manyisini upogo anaja tumwadu adhi understand all this was making sense and the understand how the year bedo koda gimora mora dhi kare donga ingia box acha gikmo acho gito donjo kuna gima make sense kapo ni dwa konya wadimbra monda yud konyruok kan madwa konya koro ana mini kae gimora mora ayie magik moko odhi kaka nodhino that night ma wabedo kamora chiel kinyne karomo kinyi kadok e studio onge thum manogol onyero jira buonjo sorry